Najo engineers ineno be kupognegi mana kamano to pognegi kating'e ni barua no gol ni mane kaka gibro bedo to nyithindo report kawuono okia ni odhi chalo nade kato gima barua no bende okwachi ni to ere kaka idhi dak ere kaka idhi chiemo ere kaka idhi ng'iewo buge mag somo nikech mago are key components. Nitie gik mang'eny ma nyathi mantiere skul kacha dhi dwaro mondo mi obed gi quality education. Yudo ka mago nopondo ma elimo bora to wating'e ni kwa yudo gini to wakoni mondo mi watim an advisory role ma is insufficient. Chal ka gima ne gigole aruya mondo mi jopiny we ni fee odok piny. To king'iye to en a component ma kandalo machon. Our recommendation wakoni kandalo machon en fee ma ing'eni ni ichule uniform. Tuition ichulo uniform e university. Ma semester ka semester ne yudo ka en 8,000 kendo mano ka en higa achiel to en 16,000. Nitiere the only category mar nyithindo mane timo medicine ka ema ne yudo ka nitiere charges moko manodugo ket e wigi matin. But in a year na ok gikal 24,000. But nong'eyo ni help dhi miya pesa madhi chiemogo. Ong'eyo ni help dhi miya pesa madhi chulo godo accommodation. To kendo accommodation no bende en accommodation ma ok ni malo. Gima onego be na medo kanyo en ni kata accommodation sani ma nyithindo na donjogi. Giyudo ka minimum accommodation kaka University of Nairobi en gimoro chiegni 12,000 e semester achiel. Koro 12,000 ne nyathini dwa wuoro ni to ere kaka accommodation no odhi nyale nade nikech na ok ong'eyo. Kleo ang'eni kata in kidhi e university in ichulo accommodation pesa di nene 2,750 mano semester achiel to nitie moro mana chulo 1,500 mano kana donjo koro winjie to mano ing'eni gigo dhi to magi ing'eni assets mag state yani gin kuonde mok goye ohala kuonde monengo be ni nyithindo yude konyruok ma wakia ni gin ng'a moneno ni koro pesa ni mondo mi oter malo kamano. Mag gik mathindo manyicho nengo be ni iloso kendo igolo gi oko nikech moko kuom gi bende bozoruku kirango